Magitimore kinde ma bende apisa mar obila James Obuhwana masani bende ogeng'ine tesendo obila ewi nek mar Albert Ojwang' odiochieng' manyoro nyogolo maling'ling ewi gigo manotimore otieno mar tarik 7 dweni mane onege Albert tesendo obila ma Central Buore Nairobi kaendi. Ripodno mar kuong'ruok manyo chiwo ne apisas mag IPOA, Obuhwana ne ofulo nying OCS ma Nairobi Central Samson Talam kane owacho ni ene ma ne omiye ripot mane owuok kuom jalup ogai mar obila Eliud Lagat ewi rwako Albert etesend obila no. Obuhwana nyo wacho ni ne omiye chik mondo mi ne oneni Ojwang' omi chwat ka osechwale tesend obila no, chwat mabende ne ochwe okao ngimane oko. Magitimore kinde mabende koro Samson Talam ibro chwale e odiochieng' makiny e nyimdo bang' kanyo olorne kuom ndalo 2 ma ibro ng'e ka ibro we thuolo kod rambun kata ibro mede dine kuom ndalo 21 e tesendo obila ka nonro dhi nyime.